Mwana kamano jaira mar nyakalondo ma Victoria okalo kanyo dakika 20 manotok sa 4. Happy New Year ne joira go duto te mago mag ondamo 92.1 FM. Ageno ni chako kanyo higa mari e yono makare. Ageno ni higa mari dhi maber kabisa. Ageno ni gweth mago mag higa ni mana mag 2021 bende yudo e yono ma fine, thank you. Achiel kachiel wasechako kanyo chenro ni mano mar Dier Onyango Express. Chenro mano mokuongo odichieng ni kata e higa ni mano mar 2020. Achako higa mara yono makare. Ageno ni mari bende jaber. Lunga nili chenki hero nyaka piyo. Nyako mol kanyo sabirio mano mar odichieng wabiro tuwa kodi, wabiro puonjore kodi e higa ni mano manyiena. To mokuongo kanyo biro kona kanyo ni chako higa mari e yo machalo nade. Ibiro mana loso koda kanye namba no na biria deka deko chikaria uchelo na uchela chiel. Jogo duto treba bende amorgo gina mana jogo matiyo matek nikech waduto te wangeyo ni tich matek ema kelo keyo, tich matek ema kelo mwandu. Tia matek. Tia matek jahera mare nyakalondo ma Victoria. Tok budho kanyo koda JT makonano kachiel koda ex Japan Ludhe Dongo. Chunya umor mar mondo mi aruaki chenro ni mar Dier Onyango Express. Kabendi biro tai koda an Nelia Chenki hero nyaka piyo. En dweno majaber jaira mar nyakalondo ma Victoria, dwe mabenda neno kanyo ka chieng ni oko kanyo majaber kabisa. Aneno kanyo ka jo sekta no mago mag transport kata jowuoth, jogo mabende tiyo nyamruko. Gisechako kanyo chenro gi mago mag chwalo jowuoth koni koda kocha. Aseneno kanyo ka jogo mabende uso gik moko e boma. Gisedonjo kuonde gi mag tich. Jogo mabende go mjengo kuonde mopogore aseneno kanyo ka gisedonjo kuonde gi mag tich. Gino mabende apenji ni to bende isedonjo kari ma tich. Itiyo matek itima ng'o, itiyo matek ka intere gwenge mage. Mago duto te ibiro mana kona banki ne machoka sa yaw kanyo laiga mag simu. Mabende en nona biria deka deko chikaria uchelo na uchela chiel. Mano mar oro ote en ariyo chikaria chiel. Karibu sana. Happy New Year.